kima. Chieng'no nane skul karito duoko mar penj to jatelo biro okona niya ayudo marks ma 400 gi 7. Nomor nikech anya paro ka ioro duoko magu ne untiere skul kanu miel kabisa kurito duoko go. Ni neno ni achiel kuom jopuonjre go mane dhi timo maber kabisa. Ning'e mano? Nang'e ni adhi timo maber kabisa to mano momiyo ma wamor kabisa to wamiel kawarito penj no. Lesley, ing'eni e penj ni bende osewach ni nitiere kaka nyithindo manyiri ni nokutimo maber e kwano kod science, to timo maber